Aya, yaronya Ramogi jonki no machiegni mantiere ka chenro mar rupiny koro wantiere kar kama mondo wakoni anene chal mar piny Kenya to en mane mano ka wantiere kodi ka achiel mondo wabed kod ng'eyo ni gin gik mage mosebedo kacha katimore. Sa osekalo dakika 9 tok sa dakika 9 tok sa achiel mar okinyi mano kama wantiere ka achiel mondo wakoni anene ka to gin weche mage modhi bedo kama miyo pek odiochieng' ma kawuono. Osebedo juma ma obedo modich ahinya, weche mag siasa osebedo katimore, weche mag somo bedo chenro mopogore opogore, keto laigi duto e yo makare mondo mi ane ni ere kaka gigi bende nyalo chopo e yo moro makare. Okinyi ma kawuono nyako Ramogi en mora ni mara ntiere kod wuodluo kod nyonagi ma bende twak godo achiel kachiel ka wan e studio ka mondo mi wabeda ne kod ng'eyo ni juma to bedo nade mano ka wantiere kar kae chal mar Kenya mane gimoro bedo kanyo ka warango okinyi ma kawuono mano ka wantiere kodi ka achiel kachiel mana mondo mi wayudi mano ka wantiere kodi kae mondo mi ikonwa ni yudowa e yo machalo nade. Chal mar Kenya mokwongo adhi chako kae ka koni welo mantiere godo to ka ng'amiyo gi thuolo moro mondo mi gimose oganda ang gikonwa ni gin to juma margi obedo nade mo chopo ka odiochieng' ma kawuono. Antiere kae kod welo adek studio ma Kisumu mantiere gi wenda achiel, Nairobi kan gi welo ariyo. Achak gi Nairobi ka kama antiere kae kod janon weche mag siasa mano Tom Nduku oyawre kendo machiegni okinyi ma kawuono ka wantiere kod wachako gi chal mar piny Kenya kae to bang'e ane gin grube mage mantiere iye kacha machiegni juma mari obedo nade? Juma no bedo maber. Yes. Kairango weche mopogore opogore, nitie sectors mopogore opogore ma pono ng'eni nitie moro momori ahinya, nitie moro bende ma wacho kae to oyo. Ing'eni juma ni nyocha en juma moting a lot of surprises nikech nyocha waland gik manyien kendo puonjo wan kar ok onego wabed joma muomore nikech kirango our leaders wasobedo kwadwa police audience to gik ma prove bang'e to neno mopogore. Nyocha neno kaka prime minister machon odonjo to kirango ka deputy president ne wuoyo carelessly kowacho ni en komoso prime minister machon to watere na Madhari iwinja to nyocha moso president machon to pok aneno kodhi Madhari prime minister machon. Yes. Koro nyiso wa ni ji onego bed joma nigi ticket kaki address audience nikech gik miwacho gin gik madhi on record to kok iduogi stand kod gi on principle to ok nen ka en gima ber. Koro wabedo gi leaders mar careless, wabedo gi leaders maneno future ma piny. You may be here today to kinti yonge mae gima gini puonjowa ni onego wabed jok maneno tomorrow ke Nyasaye nitie kama Nyasaye otamowago. Nyasaye otamowa ng'eyo makiny. Koro sami ntieni timatima gima ber ni pinyu kita luor mowinjore dhiadhia maber mondo kiny rekod miweche mobed gima jiparo. An mane gima nya neno emanya puonjore gini. Yes. Ero kamana mana kaka juma mar Tom Nduku osebedo machielo bendo wendo mantiere godo nyako Ramogi jwang' mano Dina Gai ndalo mathoth kendo machiegni kendo chenro mar piny Ramogi TV okinyi ma kawuono juma mari obedo nade? Mokwongo agone Nyasaye erokamano kuom miya nafas ni kendo ayawo nyikwa Ramogi. Juma mokalo kaka comrade osewacho nobedo gi weche mathoth to mano mora ahinya en ni Nyasaye oparowa gi koth kuonde mopogore ne wapuro to wadwaro koth kendo mar ariyo ne wabedo gi welo moa mabor. Ne wabedo gi nyasi maber kendo maratipo mano chakore morumo maber to weche bendo ne waporo kaka jo Kenya kendo jo Afrika kata piny ngima. Omiyo an no kaneno gimarach namor ahinya kaka wachono namor ahinya ni jalup ker bende no obedo e okang' mambele rwako
jatend Azimio. Man kang'iyo to kane richo, aneno ka watemo matek, jotendwa temo matek mondo piny obed gi kwe, mondo wadhi nyime yo maber. Erokamano ahinya, mano kaka bende Dina Gayo osebedo kanyo e juma mano korango gik mopogore opogore nyaka Ramogi. Jwang' in be kama intie kacha intiere yo machalo nade? Yiena mondo mi adhi e kaunti ma Kisumu. E studio ma Kisumu nyaka Ramogi Jwang' mantiere gi wendo mabere ni e studio ma Kisumu, kendo wadani watwag kode achiel kachiel ka koro sani wantie kata kod MCA mano ma ogwel e kaunti ma Kisumu, mano Mariam Abeid, mabende okinyi ma kawuono wada bedo go kanyo achiel kachiel mondo mi ang' okonwa ni ento juma mare obedo yo machalo nade, to osebedo kata ka oluwo wechegi mago mosebedo kata ka timore konde mopogore opogore ni gento gintiere e yo machalo nade. Mano ka ntiere kanyo kod Mheshimiwa Mariam Abeid, oyawre Kisumu cheyo machalo nade, to week mari osebedo nade ka inyalo mana range ka wachako kata kod chal mar piny Kenya, kono ne chal mar alwora mari ma Kisumu kanyo to osebedo nade machiegni? Erokamano Cleophas, wachiewo maber, waduoko ne Nyasaye erokamano. Kisumu wasebedo maber, so generally, socially, okwan maber ahinya in the entire country. But wago ne Nyasaye erokamano gi regime manyodonjoni. They have broken the record gi wach mar climate change. Lakini weche mamoko to nitie ma wabro wacha. Haya, erokamano ahinya. Wacho ni mathoth bende mantiere karka, to abo chako ng'eni ero ka ntiere duond bura mar ODM. Nitie gik mathoth ahinya mosebedo kata katimore, kendo kanyo terowa e twak mokwongo moda bedo godo odiochieng' ma kawuono. Wadarango ODM ero koro yawo boka ni chwado ji e yo machalo nade. Kae wada winja ne wach mantiere kaka jakom mar ODM gi jotelo mamoko bende bono loso kotenore kod wechegi mago mar yawo boka e ODM. Mano kama ntiere kar kanyo jakom John Badi kaka ne oloso, mano kama ntiere kae e twak mokwongo ma koro wada chako godo achiel kachiel mondo mi kangwa donjo e twak yie wawinja ne bwoda gi kabich ni wanene yo machalo nade kotenore kod boka ma koro ODM oyawo. Koro ka giyawe to tiende nang'o? Haya, wayude. Kaluwore gi gik ma gisewacho gi kaka gisetimore, ang'wen kuomgi odhi kata mana notamore dhi komigi thuolo nyadiriyo mondo gidhi before disciplinary committee, ne ok gidhi. Disciplinary committee no recommend mabende party oyiego ni mondo ogolgi oko e party. Party onego chak process migologi oko e party mondo koro gilose position maggi kata members of the National Assembly magintie kata Senate. Umano Caroline Opar, Kennedy Ajwang, Peter Obaso, Regina Kizito, Kukuma party ong'ado, chama ong'ado ni mondo golgi oko e Assembly ma Kisumu mondo nomination margi obed revoked. Gin MCS mogwel to gi dhi ataro kata gibalo gi party. Luwore ni gin ne gidhi magi dhi e mbele disciplinary committee kendo ne gichiwo ne gitemo chiwo gik ma giparo nomiyo gitimo gibehave kaka gibehave no kata gitimo gik mane gitimogo. To kata obedo ni kamano ni to party owacho ni nyaka migi siem mager ahinya kendo nyaka kwa party ng'uono e ndalo 7 mabiro, to kendo nyaka gichul fai mar $1 million ng'ato ka ng'ato e ndalo 60, e bwo ndalo 60. Honorable Esther Passaris mabende ne nitie ng'ur kuome kaluwore kaka nogo kura e weche mag Finance Bill 2023, bende party nong'ado kaluwore gi paro manowuok kuom duol mochung' ne discipline ni mondo miye siem mager ahinya kendo ondik kwayo ng'uono ne chama e ndalo 7 mabiro, to kendo ochulo fine, wagoye fine mar 250,000. Party oungo lwedo mbaka magore kata twak magore miluongo ni bipartisan talks ne kind Azimio la Umoja gi Kenya Kwanza Coalition.
aya wawinje kaka entiere ODM ya oboka nitie jogo mowito oko nitie jogo ma idagole register dhi kaw thuolo moro malach ndalo pod gin 60 mbadi wacho kanyo ni pod tie thuolo mano mar twak gik mamoko mantiere kar ka wan gi thuolo mana machuok mar chiwo paro e wiye chako di Tom Duku e weche gi duto ODM chung kama chalo nade oyudo sir kama ibete okang' mane okaw mar wacho ni gin andhoke koso gin jok mokti machiegni kod duond bura manotero gi e od bura to ang'o ma onego timnegi bende mana mapiyo wan mana gi thuolo madakika achiel kuomi kata wadhi kama chielo mondo mi ang' warangi twak mamoko mapod nitie ka ing'eni seche moko un jo fwamb weche onego udog achien ni archives gimineno ma ODM timoni neno bedo applied 1966 ka jokanu jaduong' Jaramogi ne formo KPU bunene chiegni ni on that day nene ogolo mass defection ma jokanu kane dhi KPU. Tom Mboya nokwayo an adjournment in the house koduogo to biro ga new formula which became law kata a process ni kopo ni weyo party ma non nominati ngeche ni ga ideology machielo menyalo gero go Kenya then kara dogur mondo jo uwinjre go jopiny mondo jopiny bendo puonj the government of the day ne koro gidwaro an alternative position buno duogu bujoka noriemb bugi dok back for by elections ma by election no wito jomoko oko jomoko no duogo iwinja and that is a progression of politics. Any ODM wacho no ubiro go paro manyo waongo go koro un gi mutim kopo no kunya duogo explain wagi momiyo ne udhi kapok wa decide kaka chama to kara un nyaka wuog woko but you see pod nitie yo maginyalo convince go the party kane gin joma joining in the journey ginyalo convince the party na want to never be on 1 2 3 reason koro nyo decide kama to put an review madwan mondo loss as a political party pod inya winjigi o depend again go joma riek manade mondo court sani koro court is not an issue court ok nyal solve gik ODM koro sani kama gintiere sani yes okenge mage modong negi pod ginyalo ndiko barua ne the party to review there is a second opinion which is allowed in law kagin joma ok breathe fire to yo magi breathe fire ni gi breathe ga fire to process manokelo gi base jemo can be questionable what of can team mitigation mane members mokondiko kaka ne oyergi but because of time the party no megi nomination nikech party ne kodwa donjo in a lot of wars kaka ja game no kalo through a lot of rigorous process constituency ma game so gik bilago okonego jidonje gima nyaka wawinjre ko yieri bibedo a honorable member of a political party please try and work within the code of ethics nke jogi sign ga code of ethics ODM no rok ni timo gima ne gitimo ODM to kare nke that is one process to create discipline ingeni gima ji jo siasa ma Kenya sani wigi wilgo we can miss presidency but pod wanyalo participate in parliament in a good way mwanyalo konyo go jopiny ngeche ni kantie motion ma government okelo marach to because of numbers pod wanyalo bedo gan area mwa bedo consensus if not wabi to vote gino down because the future is important for everybody ka jod bura giorem ndiko ne ODM to dhi doho gidhi bedo ni gin jok ma osejok kendo ko nigi geno kuom duond bura yes nikech ka gidhi doho to ngeche ni gidwaga challenge ODM on a law moro ma giparoga but gima nyaka ging'e Constitution cannot manage a political party. Aya, mak paro no gi kan. Ndi mathoth ma bontie karka ni marangwa duogo mondo mi warange ne e okang' moro machielo bende akele twak. Ija kanyo mar sirkal mano mar Kenya Kwanza duond bura no mano mar UDA isiro gi kendo kata gigo duto magitemo. Wano sane ka gine jogo makoro sane wuok kendo koro siro jod bura makoro bende ogolo oko kendo giwacho ni ODM otimo gimoro ma ok ni kare. Pachi kani winjo lendo makamano nitie jod bura ma koro witoko nitiere moko ma okwayo ng'wono kendo koro oduoge chama to koro nitie fai moro manyaka tim nade manyaka chul kama gintiere kache no fai maromo $1 million fai maromo 250,000 enang'o mosebedo 250,000 enang'o mosebedo kata katimore tinyalo kete pi machalo nade mana mapiyo kaka jal ma koro nitiere oko maduond bura mar ODM tine ok chenro gi duto kaka timore an adiera manduk en ni mano dictatorship
to gik machal kamago emomiyo party politics osebedo the weakest link mondo good governance obede e piny nikech through parties ema iyudo telo to ka parties nigi timbe moko ma ok beyo tiyudo ka telo bebedo ma ok ber nikech kiriembo jogi Jalas gini Elisha gini iriembogi Ojienda gini iriembogi nang'o iriembogi nikech ne giromo gi ker kosi iriembogi nikech nitie gimoro marach ahinya magitimo nikech romo gi ker tok rach sani donge wan gi bipartisan talks ka talks go dhi nyime ma ji owinjore mobedo maber to at some point gibro romo gi ker idwa nyisa ni sano ka giromo gi ker to onge richo to jatend Azimio osebedo ka romo gi ker kata ker mokalo noromogo okapar kata ni ne party obet noromogo e parinte demokrasia en koromo gi jotelo kata ker to ber to MPs to koromo to rach anaparo ni mago paro mothirno makelo ma okel dongruok mamiyo ji bedo gi kibaji kendo gi buok ma ng'ato nigi paro maber to ok nyal timo nikech oluor ni bro goye faini bro riembe e party to mano ok kaka party onego bed ran kaluwore kodi weche mag demokrasia kaachiel koda ka rito ratiro mago mabende duond bura nitiere godo romo kod jatend piny Kenya weche go magiwacho ni gin mag dongruok ne jogi ma kuonde ma giaye kata kuonde ma gichung'ne girango kaka duond bura bende onego bed ni bende iparo ni luor mar duond bura onego bed ni bedo kata kirango chenro mamoko mag dongruok ma opogore jod bura moyiero onego bed ni rito chike mago mag duond bura mano ma otere od bura mano nyalo range kata rang'iny mopogore gin kaka jou mag UDA sani koro chako tiyo gi jok moko mantiere Azimio kirange kama chielo korka koru podi nyarange mane opara moro makare podi ing'eni understanding mar gini ema ok ber ji ma oyier ma jotelo odhi oromo gi ker mar piny to gidhi mana giporo wach sani dong jo Azimio romo gi jo Kenya Kwanza giporo wache kinde ma duond bura nosewacho ni ok wayango jatelo ni kaka jatend piny Kenya to pod giyango to nyoro e nyasi manotimore mar climate change dong jatend Azimio nodhi e gine nyasi no ni ogine odhi e invitation mar ng'a nikech invitation to ne en mar king invitation to nyoro dina koro warang ni twak mar golo jogi duond bura ok ni gimochako nyoro to golgi en gimochako dweche moko mokalo to an asebedo ka wacho kendo awacho kawuono ni mano dictatorship high handedness first and foremost kaito kendo chake iwacho ni go gi fine mar $1,000,000 mago e gik ma ji osebedo ka wacho ni parties bedo run ka kiosk mar ng'ato ok onego bed kamano an ok aneno richo moro amora jogi osebedo ka wacho e lela ni gin members mag ODM kendo onge kama gisechung' ma giwacho ni wan koro ok wadwa bedo members mag ODM gin gidhi giromo gi ker kaka members of parliament kendo gidhi ni gidwaro dongruok gin members of parliament man gi duond bura dong ing'eni ya jo Azimio gin joma samoro gine gitimo gik moko ma ok apar ni giparo matut sani ka bipartisan ni otiyo to dong ji bro romo romo to pontie wadhi kama chielo kendo warom kod mheshimiwa muke kaunti ma Kisumu Mariam Abeid machiegni kendo gore twak kama nitie karka ODM ochungo ji mopogore manyaka sani gin moko moting'o nyaka MCS ma ibedo go kar kacha nitie nyinge gi mopogore ang'i konwa odiochieng' manyalo winjo kata ni gin bende tam gi donjo e od bura in achiel kuom MCS modonjo kod ODM ang'e ler ne oganda kama ne chung mantiere kar kanyo to ji kaka jodura MCA mogwel ma bende nitie kar kacha Regina Kizito e kin mamoko ma bende kama gintiere inyalo nene yo machalo nade bang' kosechung jok ma kamagi bende e chama mano mara ODM Mariam
Erokamano Cleophas. Adwa ni mondo kwer nyamera no ni o mislead jopiny. King'iyo Political Parties Act and ing'iyo kaka governance system marwa nobedo structured kanokel 2010 constitution, you realize ni party ema ting'o ji katero a National Assembly, kata a local assemblies. To mane mo mineno ka even in the past election ne parties nigi option mar miyo ji direct ticket. Koro anadwa congratulate party leader Mara, Baba Raila Amolo Odinga, for taking a brave step to send a strong message. Nikech, even in some of the most mature democracies in the world, and Adwa refer to American democracy, Nikech, our constitution borrowed heavily from American constitution. Even as a kakawuyo kodisani, last year nenitie bill ma Democratic Party nokele Congress. Then bill maber king'iyo gie wang jopiny, bill mane dwa duoko healthcare. But you look at Republican as an entity, a Congress, no shoot bill, no down. Because Republicans as a party did not agree with that bill. And everybody, including even the doctors who are also congressmen, no go ne vote no, no go ne bill no zi, no. Koro okinyal bet ni oyeri gi chama mar ODM. To kise the through, teacher ko preach ideologies mag opponent mag chama. It is not fair, it is not realistic, it is actually unlawful. Joma wuoyo kawacho ni baba en dictator. Maybe they don't understand the way political parties tiyo. Mara Rio, sama wuoyo kodikani, party leader Mara is en route to Migori. Either is there or is en route there odwe bedo girali. Adwa na penje nyamera maja UDM an kanyo. Ni sani ka Oscar Studio wuok kama entie. Join rally ma baba kama baba wache issues mag cost of living. Issues mag kaka social injustices kata weche maricho manye wuok e dhog ker ko wacho ni en obro tero ji e polo. Iparo ni jo UDA kata mana rais mar jo UDA nyalo bedo mamor. Mano penjo madwa ni mondo aminyamera noero. Mar ariyo, wach mar ni ng'ato dhi e State House no dhi omo development ne jopiny. Again, mano nyiso ni jogi ok understand governance system marwa. Dendalo mane pod waonge constitution manyien ni wacho ni ka jolange man gi telo to ni development bro dhi kuro unless ni jowa odhi otimre nadi odhi owinjre kodgi. To sani wan gi gimilongo ni devolution ma one president and UDA president and ODM, it doesn't matter. The law compels the government to give counties through national allocation pesa. Koro okinyal wacho na ni you are an new elected member of parliament. Till the State House, you are not discussing any development. Nikech kane discuss development. Developments gine dhiluo channel money. A classic example in our senator, which I highly respect as an intellectual, but on this one, I highly disagree with him. As a senator, his job is to oversight the national government and to oversight also our county government. Koro development mane no the kelo that could not be channeled through devolution, nen development mane Cleophas. Mara Rio wena wache. Mano maradek. Awinjo kanya maradek. Awinjo kanya merano wacho ni joluo kende ema baba o reprimand kata emomiyo punishment. Adwa ni mondo wache ni kiko beda ahinya gadier ni en joluo kende. Jo kizungu wacho ni charity begins at home. Baba ok nyal dhi chako reprimand jo mag jo Azimio man Mombasa kata Central to toe the line kada ode. Nikech Nyanza is baba's backyard. Charity ikichako yuecho gi odi. So he has started him on the right thing within the confines of his house. Kapoko spread ginoko. Otherwise, for the decision the party took, Nikechanta and Jachama and Kaka Ngamodi school ma understand constitution and politics, it is very much in order without the emotional side. Makoro jo UDA okete. Lakini nyaminwano nyakawache nani ka Oscar Sudidang join Baba Saniki Migori, what would happen? Kipchumba nya Central mano watch 1 man 1 shilling. We have seen the president avoid her and even humiliate her constituency mare just because she had decided to agree with Baba ndalo mane okura mar finance bill. She has been isolated. Mariam, erokamana ahinya. Penjo no ipenjo kata Dina Guy. Koro Dina Guy nitie kaka Dina ange duoka penjo no mana kaka
Mariam bende oketo negi kar kacha mondo mi duoke ane kanyo koro mondo mi waduogo ang'e tom duku ne gimoro moda medo kato wadhi ane twak moro machielo bende. Mariam osekonwa stand mare en kama ochung'e en osiro wach makamano koro Dina ing'e niya mane kero dhi Kanyipir bang' mano matin to CS mar roads Kipchumba Murkomen no ogwel gi gavana ma Homa Bay aparo ni mondo dhi e nene nyasi moro kanyo mararambe ne onge problem ang'o momiyo ndalo sano to ne onge problem sani giloso weche mag dare mag duond buche ema koro sani kata siro penjo ma Mariam Abed penjo mana sani mondo mi ang'o dhi nyime adwa ni anuone nyaminwa niya ni jogi osebedo ka wacho e lela kata ka wan e meeting codes gi kata dala Kanyipir ne giwacho niya wan ka wan jo ODM to wadwaro ni mondo watigi president ok watigi president ni koro wawito chamawa wane chamawa kendo imara but nikech dongruok wamakore gi president watiyogo akane shida mora e wachno completely nikech wami jo Azimio particularly jo ODM mana time matin ka bipartisan ni odhi nyime motiyo ibro neno ka kero lokore mweupe kama pamba koro ker ber ji tedwa ni mondo rom gi ker wawe wuondruok magi jotelo manigi wigi matiyo kako sewacho ni ng'at machal gi Tom Ojienda gin intellectuals joma nigi wigi kendo matiyo maber mong'eyo gik magitimo gin gima gidwaro en ni mondo gikony jopiny to ka gineno ni mondo gigolgi e yorno to an kaka Dina an owacho ni en ng'at mosomo weche constitution kendo ng'eyo weche party an bende asebede party igni mang'eny asebede ODM asebedo vice chair mar Safina party mane obedo headed gi Paul Mwite mochung' ne human rights principles omiyo ang'eyo kaka party onego bedi tang'eyo ni ratiro nyaka bedi be ma members of parliament imiyo thuolo ma ok migi luoro ni koromo kata kowacho gimoro gi ng'ato to ma ker ema jogi romogo ok ng'ata erokamano ahinya kama iwacho kar kanyo mano ka yudo penjo mano mar Miriam to mang dwaka doka mapiyo ka jod bura matiyo kod sirkal ochakore ni sirkal ok tiyo moro makare kendo gichako wacho ni oyo we wuog wachak tiyo kod kama chielo makelo sirkal tesre sirkal nyalo kawe yo machalo nade onyalo kawo jogo kandhoga koso ko man gi paro mopogore ing'eni dong nyocha ndalo finance bill dong ni neno mama miluongo ni Gadoni wa Mushomba ka en pache nopogore to bang' vote no to ni neno ker kodhi Kiambu mama no siasa ma ok siasa dong ni neno kodhi Kiambu moromo kode nikech kata kamano no ywak no wacho ni nokete tenge ang'eyo but ineno ka ne onge ayany mang'eny ne onge gik mang'eny matimore ODM gi ne onge erokamano wache ka en Maria bang' bedi paro machielo ka ngoduoge twak machielo matieka tom duku ang'ino kada loro ni in gi thuolo mar duoko gino ma Maria wacho gi ma Dino wacho mondo dhi twak machielo ing'eni manja UDA to party more way and party wa we have a way on how we want the Kenyans to understand us wadwa ni Kenya winjwa yo mane kaka ODM iwinja recourse majoge no go let them appeal we will hear them kagi go kori nikech ing'eno wuoyo to kiane jakom non ga lot of intelligence marwa wacho ni ng'ato kaka kubwa ma MP magem en nyocho wacho ni Ruto dhi dalane how does that one help you is that what took him iwinja mabende bipartisan talk okonego bed misconstrued the issues mag the political party bipartisan talk biro nikech nitie condition ma waketo kaka ODM and I want to warn everybody here ji mang'eny osebedo kathiano wacho jakom kuthiano wacho jakom to bora yao saba
let us just be very careful. Gigik ma politicians wachi Kenya kai. Nikech kopo ni condition ma jo Kenya dhi ma anyane no kasisa modwa chakre ni. To gibro yao saba. Ntie demokrasia ODM. Iwinja, democracy nitie. Ingeni gima gikwa wondre. Kibedo punished, you have a leeway as a human being. Nitie kla jo mema ko buteri jela. Cleophas, nyocha ntie mama mana investigate case ni. No tuwe higini apar ga beach. Ta ane maluo case ni. Ba pil mokwongo tuwe o confirm ba pil marari ogole. Kana nyiso joka no mama mutweyo ni. Utweyo on a wrong ground. Uwacho ni mama ni no kwalo ID manga motho. No kwalo will manga motho. To ID manotiga anwan kama mama nongema ni mayo. Kopo ni jogi nyocha timu gi madier. They have a chance. Let them write a letter. Gidwar lawyers. Kaka Elisha no to en go lawyer musiyo to ilungo John Were. Mabenda tiyogo. Oja ODM. John Were machaja ODM. So anibe gi kalore because you know. Saniro gidwa wacho ni okinde mago mawuok oko. Miwach ni ero mabiro winjo chama. Winjo kato ka Tomo Jienda no kao Nelson Harvey. Nemo biro to mano ja UDA. Wacho ni mano kwa yien. To kine wabro yene but you see mago ngisango. John Barina ni kanyoro wacho ni mana chaya. Mano mbadi. Wacho ni mano achaya ne duon bura. No, mano mbadi woyo. Poko di bura, buari yembe. You understand? Let them write an appeal. Mbadi no be buro be advised. Mbadi nyalo woyo kakambadi. But when it comes to a resolution, the party will sit down. To nyalo advise mbadi no, let us give them audience. Kakina no what we do to ODM kanyo. We are thinking differently. Iwinja. To wadwaro ya o democracy na mana mako pontie kama makosa nitie. Nikech party ni oken party wa. En party majo mabiro be tokwa. To wadwa create gimilon participatory member of parliament must nyaka ginge nika nitie motion in the house, nitie motion ma the party. Iwinja. To gik moko ma nyaminwa wacho gi. Ingena wabed jok moko ma bende nyalo ga bedo joma tuyo kanda. To donyo waso ga achieve a purpose. To gimoso kethonwa en bagni gi. Aya. Mane manyalo kwayo. Kiwacho ni en bagni. To wuok kane, bagni moko biro no kodonje county. Nyakora mogi jonga donje twak tielo mar ariyo. Wacho kaja ni weche mag ODM pod gibiro mana medo loso gi. Kinde mabiro obedo karka mondo mwakoni matut ma pod biro karkacha. Wadhi kama chielo kendo wadarango weche go matimore e county. Koro nyaka sanya kora monge jwang duolo makedo gi mibadhi kod mano ma ochung' ne rango bithruok mar oganda ma pacho ka EACC bere koro golo kokgi kendo koro giwacho ni governors owe yiero jotelo moko maok nikare. Kaka ineno kar kanyo, magi e siem mochiw ne governors. Governors onego bed ni yiero mana apise machalo kama. Jatend jotije kata chief of staff. Mano e apis governor. Jasom paro e weche mag uchumi kata mano economic advisor e weche mamoko mapontiere kar kanyo. Kama chielo, kapod wantiere kar kanyo, ineno nitie apis moro machielo mapontiere kar ka. Siem ne governors ni magi apis kene monego bedni nitiere ka. Jomoko ma oketo kar kae, moko gin ataro mar chik, kata chike mapacho kae. Jasom paro e weche mag siasa kata political advisor, jasom paro e weche mag chike kata legal advisor bende gin moko monego bedni ndi apis no. Kama chielo, ma bende onego bedni rango, jok ma governor onego bedni yiero gin mage. Kaeto bang'e wakono ni gin gik mage. Director e weche mag fwambo kata weche go mag press mag county, jotije mamoko moting'o jotij jating ndai, jagoro, jatedo, kachiel koda ka dereva kod jaote kod jarit dala kata gardener e kinde ma gintiere kar kae. Nyakora moge jwang report makamae kanogol kacha tarik 31 mano giko mar dwe mokalo. Ndigi mathoth ahinya mantie kar kae. Yunyo ni governor moro ntiere kod jochiw rieko kata josom rieko maromo 51. En ang'o matimore kinde gi duto? Chik machalo kamae. Achako kodi Mariam Abed kaine kaunti ma Kisumu mondo miyangi konwa pachi kotenore kod kaka governors osebedo kata katiyo yiero jotelo matiyo kacha e counties kachiel kod gik mopogore opogore kaka onego bedni itayogi. EACC koro omiyogi siem ni ka udhi nyime kendo undiko jogi ataro mar chik, udhi ting'o msalapu kendo ma udhi bedo ka uchulo lal mag tiyo mag osara e yore ma ok opuodhi. Pachi nyalo bedo mane e wiye kanyo kaeto bang'e ang' waduogo e studio mar Nairobi ka?
Cleophas, issue mar governor siero jomatiyo. Last time, kamane an kamugi kane wagomba kana wacho ni devolution pod nyako matin manyoche konyol jagni 10 to an gi pacha aneno ka gima implementation mar devolution pok otimore fully. Koro iyudo ka wach mar maybe ni governor siero ema yiero joge matiyo ne, it could be wrong. But because 2010 constitution poko bedo fully reinforced, mondo kel clear guidelines kaka iero certain people me kwano goeko. Koro samore yudo kanyalo bedo kamano. But either way, adwa na pim county gi sirikal kaka koro sirikande UDA anyalo wacho ni county wa Kisumu for example and sirikal mar Professor Anyang' Nyong'o. Koro iyudo ka bikeche ne ma jopiny no trust gi leadership ma Kisumo. Koro obende through his ideologies gi gik mane ouso ne jopiny kokwa kura. Iyudo ka koro oran Kisumu County e yo machal kamano. To is not just unique to Kisumu County. Apparently it is currently otimore the 47 counties. Koro issue mari SEC dwaro no chiu guideline kaki yiero jomatie counties. It is a good thing. I think it's progressive. But we cannot persecute governors kako sebet kati onige there have never been a clear guideline kako nego yier jogo. Mara riyo kapo kwadhi mabor adwa na wachi na Nyamera ma ja UDA man kanyo awinjo ko penja ni mheshimiwa Murkomen no dhi gir mheshimiwa Gladys Wanga Migori. But inyalo paro ni mbele kanyo baba no bedo gi meeting ma governors wate magazimio ma babo miyo gi blessings mare mondo giti gi national government. The county governments need the national government, but the MCAs, the MPs, the senators, they do not need to work with the government directly mondo gikel development. Mara riyo Nyamera wo about bipartisan talk. I think to compare bipartisan talk gi jok ma jowa modify chama makoro odhinendo gi jo UDA, number one and disrespectful for our democracy, for our progressive democracy. Number two, those are entirely two different things. Bipartisan talk woe gik makata ino won bro affect in person kaka ngamaja siasa. Bipartisan talk bipartisan talk woe about reconstitution of IBC. Da ok gi woe wach mar ni mondo baba giruto lokre an item giwuoyo kaka wanyalo reconstitute IBC so that in 2027 inshallah we don't come where we are today, where kwa the election to ayi wakini nyomawa kata jogi wacho ni onye walow. So to me bipartisan talk is something that needs all Kenyans of all walks regardless of their political persuasion mondo ginyo the maber wakwa reconstitute IBC mondo 2027 kikwa bed giweche manye wan go ero kamano Mariam, nikech koro ero wabiro to anywako weche keno ang'eni kaluwore kod tich mar fwambo ka bende ang'wa miye thuolo dina mondo mi oduoka pone en gi thuolo mar duoko. Kata kamano de wasichopo e twak moro machielo kama koro rango mibadhi mantiere counties. Ang' aduogi bende e twak moro machielo. Ero kamano kuom miyowa pach kod nego counties bende osebedo kacha katiyo kendo koro dina ntiere iri kae mondo mi ilernwa iwinjo kata gik mosebedo kacha katimore counties mopogore opogore, ndiko jotije moko pod kod chik, ndiko jotije ataro mano mar bedo kata kod county public service board kata koko puodhi gik machalo kamagi manyayo bimbadhi sirkal kata mano kokalo mane bad sirkal no mano mar EACC bende koro lero kanyo ni governor ka governor ko yude gik machalo kamano en odhi ting'o msalape kendo ka en chudo los mantie kata lal mag omenda en modhi rakre go kende kaka jatend county. Aparo ni bang' igni 10 mar katiba manyien to weche onego bed mopogore. Onego bed ni sani governors ong'eyo kaka gitiyo, ong'eyo kaka girito omenda. To ineno ka pod chalo ka gima moko kia to moko be aparo ni timatima gima ging'eyo nikech gin gi tekono. Koro aparo ni EACC gima EACC otimono nyalo konyo mondo wabed gi jomondik gi governor ma ong'ere ni mago jomondik gi governor ma ichulo gi omenda manie county. To adwa ni mondo amed wacho ni kata wawuoye wach county no
waseneno ka bende counties magwa manyanza be osebedo gi mibadhi mang'eny to ok gisebedo ka gitiyo e yo maber. Omiyo ma opportunity ma gin onego, nikech wan ma wawacho ni wan ne wakelo devolution, wan monego newa ni watiyo e yo maratiro kendo wang'eyo kaka gik moko onego ti. Kiwacho kata gavana ma Kisumu, mago jok miwacho ni nondiko katiba mong'eyo kaka ji onego ti. Onge kaka ng'ato nyalo ndiko ji 50 nitiyone to pesa igolo mana e county kanyo. Ok nyalre. Ng'ato ong'e ang'eya maber ni magi ji mang'eny gin rode monego gin monego ging'e ni magi to ji mang'eny moko onego bed ni andiko. Ji dhi mandik giketo nyaka ghost workers, jotich manyawawa. Omiyo onego ka wadwaro ni mondo kata pinjewa odhi nyime maber, to nyaka we get it right. To 10 years oromo mar getting it right. Ma watiya e yo moro maber. Erokamano ahinya Dina. Tom Duku, paro mantie kar ka counties mopogore opogore no ka gin gi josum paro kata josum rieko mopogore opogore. Paro ma kama en achiel kuom ma sirkal nyalo tiyogo mondo mi oduoka ne piny mibadhi mogo mantiere county. Ngero mokwongo kirango, EACC is very wrong. Nikech EACC, their mandate is to punish the wrongdoing. Gin gionge yo mage nyalo guide go anybody. Gima nyadi gitimo, nyadi kanye gison wango, that was as a research data. To nyogi miyo the salary and Remuneration Commission. Negi wacho ni mano guideline mano chiu kata kod SRC kachiel koda ka Transition Authority ma onego bende rango ni telo ma counties onego bende ndiko ji tich e yo machalo na. But you see, negi wacho ni mano counties moko koso bedo ka lowo. No, but you see, that is not the ultimate goal. Gin ultimate goal gi end corruption. By now, the only thing magino ne ogin gi effect ga en ga ne mako governor moso de bwochi. Mondiko ji mang'eny. Yes, they are telling us how they are receiving bribes down there. Endre mar Magigin jok madwa biro ondo wakane they are doing something. In fact, can it yo moso mi corruption so be the county mang'eny gin this body. Keka gide kacha to wachal joma yao ni coffers machamo bribe. This is the useless body. In fact, if today Jacob was in position, I would advise is for us to effect what work back DCI. To jogi do to the board DCI. You see, yesterday I had a meeting with your survey. Thank you again now. Ukao your data collection, multiple remote sensoring, to terrain receive barua in the office. To manga mone go ben guide a surveyor, the director of survey ni lo ni kapo kotero ni barua. Tono wango problem kama nitie. Jogi onego bed as part of a department within DCI, Matthew Ibuo DPP, so that they eliminate this kind of thing. There's nothing majugi. In fact, this is the wrong body money who been working in this country. About the corruption manthurwa. Nekrasani board moronyo bedo created Uganda. Ugonja bond and what have you. If you look at the nominees, is there any input majogi diketoka? Even you, is there any input majogi diketoka? So what is the work of the assembly? In any development by this country has challenged us kaka jogo kora, kata kaka management of political parties, mondo wange election threshold marjo telo mwadu waketo ginjo mage. Are they people manyalo live beyond? Ajawacho ga gimoro Cleophas. Kajo maneni in this country before manofom of the first National Assembly nyalo chunga wuonu buogi buri. Ichungo Mboya, ichunga Gwengi, ichungo Jaramogi. Bora ango gimoso temore Kenya ka gima nege dwaro. To gito nege nge Kenya ni tata ogi kwalo kutalo. They would go back mauko gi wuonu kuturiti. Because if they see what they preserved for the future, gigima gine no sani, it is not there. EACC must up their scale. Ginadi gibiro nongasani nchwa di Kisumu wanwango kanya professor nikechiko so yere governor. Nobody tells you no you need a rule. You need to up your scale. Ine menya lo mi office no duong. Mondo office no jikinyo tigo as a sample to guide the future. You can't wait for the law. Iwinja. Today our governors wanwango ninge are just proving to be activists. Especially penyi luoto nchacho nyaka improve. Nikech ginge gano wadwaro nga presidency. To kwa dwaro presidency nyaka gichiu gama ma can leave as an example mapinje moko nyalo nena dier
no kwa yero kwa nwango presidency gija kom we will build a future for this country omio issues juniors issues your guideline and what have you mago to me I don't even recognize. They must look at way on how to handle things. They have a minister, they have a CS, they have parliament. We should enforce those laws. Kagina no problem on how they are dealing with governors. Gindik a paper mondo give before parliamentary committee. Gingis ginwa nwango kuwenwa we mwanya na governors. Ma governors gihenyo Kenya. Mondo gino this Senate will be discussed. Mondo koro dio why improve the level mar scale mar operation mar county government. But that one I think that is a useless guideline. Aye, because mo gejwa nginti nene yo machalo nade SMS yao enere deka uchel no kikono kanyo ne yudo machalo to pachi to akmano ko kawuono en mane angwa yuri kaje kinima biro mana kanwa dhi nyime nyakona mo jwa sani bende do nyalo bedo ni omake mafuanda mano wacho weche umaga judiciary koro ka wacho ni ntiere state interference tiende nango mano kang machielo montiere karkae twak makamanya koro mo gejwa dhi nyime mano ka gintiere county ma Mombasa owinjane kaka ne giloso mano ka gintiere karkacha Martha Kome kod jalup mare mano Philomena Milu kato bange anga chake ne county ma Kisumu Maria Mabed ang mewa pache Dina Gayo wanu ge studio kaka chel koda Katom Duku owinjane kaka weche ne obedo kacha e county ma Mombasa. The National Assembly will continue to support the judiciary within the parameters of the Constitution. We cannot at any one moment try to say that the National Assembly, the Senate or Parliament in general has any right whatsoever to try and hold the judiciary to ransom on any matter. It is purely interdependence within the confines of the Constitution. That what National Assembly is supposed to do under the Constitution for the judiciary, it must do it within the Constitution. The Constitution envisages that we are to be the enablers for the realization of its aspirations. We are to utilize the law to effect positive social change. We can and we must be enablers of the values and principles of governance that are embodied in the Constitution. I'm equally proud of and grateful for the significant change in our physical facilities through the construction of courts countrywide. This has been an area of great challenge, ranging from the lean supervisory capacity, insufficient funding resulting in project delays in exchequer releases, which hampers payment to contractors. Aya, aloko paro wakacha Kisumu wachaka ine weche gi mag timo nonro mopogore mantiere karka tom du kacha kodi mana mapiyo mondo mekawa achopo ir Maria maduogir Dina ang'oida ne paro machielo mantiere karka mage jok ma sirkal mar Kenya Kwanza no sengo ni biro winjo kendo biro winjo ywak margi kachiel koda ka gigo magidwaro sani winjo RC okodeowa sirkal okodeowa sirkal donjore gi tijwa gigi magiwacho nyaka sani en kumoro manyalo wacho ni komigi sir mane osingne gicha bende ginyayudo thuolo mar timo tijegi kaka dwaro. Ni koto kosobedo maber ahinya nyaka nyoro Kenya Kwanza donje loch nikech a good judicial system kopo na body omako ng'ato bokelo mbele tidwa no dhie through a rigorous process to ka nene DPP ochako wacho ni cases were not investigated well to DPP nyaka ne luong the investigating officer to and how did you arrive at this kora kaka gidi convince court malo to kine ka DPP okongiso any process mane giwego pese mane Kenya soyudo and the latest nyaneno ka former governor Nairobi bende is off the hook. Koro nyisi ni jomanyo cha loyal ni Kenya Kwanza wan inge kata ge ywak to awene wapuonjere to wigi owil ni jogi manyicha gin go in bed nikech a decision mara government whether obedo decided wrongly proper appeal must be done to be kama gicha no so chope kane president dwaro mondo ng'won joge manene bed ni makoso mako to ne joko omiya presidential pardon to kochako chwal the problem ni judiciary. Mano mina no judiciary wakai nobody takes them serious. These people must change bogi up their scale. Iwinja. Nige kirango Maraga really worked.
In fact, the only man masani jinyalo bacho nikikita kirango our courts kakuso gera and what have you. Ongiso no court no is another the area most of them have very good revenue as a country. To kakoro revenue mancha gimewa bolal. And we do not know kama jogo buru tere this country say mogi buru kata auction wa. We do not know. To ime ni jogi kagi ni position. Ngeche ni gin kata gi waksani. The other line of government, my ben ni parliament, may not go with them. Giboro neno no magi jok mar there to where jomaricho. So they must up their scale. They are a good system monego bedi. Kendo Chief Justice and ngama ni struggle. To kutakupo ni condition tech. Let us stand with her position. Ingene ajawa chunigaji wach moro. Nitie diere ma case moro manatimo mar Angaine Kiambu Dondora and Kiambu Dondora farmers. Kiambu housing. To Angaine mane minister mar state to kod Matthew Gaimuli no defa on policy. Matthew Gaimuli ne dwaro jok moke momilo to Angaine wacho ne no. As a minister I beg to differ. And I subject you to prove 1, 2, 3. Bune no tamre as a minister. Those are the judicial precedents we need. Omyogin nyake gi improve. Aya, erokomana inya. Ngeni kapo kadir Maria mabed dina. Ma sirkal mano singo rito ratiro kachel kod dwaro mano mara bad sirkal ngech judiciary kata do mapacho kae en moro monego bed ni yudo omenda mare muket mana bathe mana kantiere kata kaka bed migepe mamoko bende yudo. En ng'ama nyabed ntimore ywak maka maka iwinjo gi jogo mantiere sirkal. Miyo picha machalo nade. Adwa wacho ni mokwongo judiciary and a very important ma nyaka bed respected kendo nyaka migi thuolo mar tiyo. To adwa ni mondo awach kendo ni kaka Kenya Kwanza e bwo telo mar Ker William Ruto osewacho di mang'eny ni en o respect judiciary. Kendo setemo kako nyalo mondo o make sure ni judiciary tiyo maonge luoro kendo maonge paro ni ntie gima ginyalo wacho manyalo keto gie e shida mora mora. Kiwinjo ka giywak kaka giywak no to onge kama kate parliament nitie ywak ma members of parliament nyalo bedogo. Omiyo ywak ok nyis ni gino osekethore chuth. Ywak nyalo bedo mana ni nitie gik moko ma ok dhi maber ma ginyalo dwaro ni mondo dhi maber. Ting'e ni samoro jowa ma Azimio nakia ni owadwa ni be ni Azimio na jowa ma ni Azimio samoro ringo gi weche manyalo kelo kata gik maricho e piny. Ok inyal wacho ni koro judiciary osekethore onge gima dhi maber. Mano mana weche matin manyalo bedo ni dhi marach. To ang'eyo ni sirikand ni respect judiciary kendo gitimo gimoro amora ma ginyalo mondo judiciary oti e yo moro maler maonge luoro. Erokamana nyatiyo makare maonge luoro kakoro do golo ywak tiende nang'o mana bi kuomi Mariam Abeid kama intiere e kaunti ma Kisumu waneno kacha Martha Koome osebedo katimo limbe gwengewa makaluo ya odo mopogore opogore desk mago makedo ratiro maga mendeke ratiro mago ganda morochi birano kata kiao to koro sani wacho niero omenda muketenge kata yo mar chudo maga joyal buche bende ok en moro ma imiyo pek kako nego bed ni imiye. In gi paro machalo nade kinde miwinjo ka ywak ma kama igolo? An paro mara Cleophas en ni anyalo wacho ni judiciary ocham nyande nikech one of the most corrupt constitution, even as I speak to you right now, and I say the enablers of social injustices Kenya kasani, and it is in judiciary. And okabi wacho ni en siasa mobiro gi UDA, but en shida mawase bedogo. Tokoro jotend judiciary mantie sani, they have just heightened the rottenness mar the judiciary. Koro anigi manyalo wacho when it comes to funding of the judiciary, and judiciary nyaka kwang luok monde. We waseneno situations where gik moko timre maricho. A president, a symbol of unity, a symbol of social justice, a symbol of law,
can climb a mtoka to wacho ni bro oro jiep, bro nego ji, because ki wacho ni oro ng'ate polo, in simple terms en nego ng'ato. Tiendeni is preaching about extrajudicial killing without giving people faring. Remember, extrajudicial killing in our constitution is not even clear as we speak here. I'm yet to window even one single judge, Mose Wokoko, openly to condemn Dr. Ruto's outrageous or even very, very obnoxious roadside declarations on extrajudicial killing. Number two, as I speak to you here, Namofra State 2023 Finance Bill is the judiciary, because they were lukewarm about it, trying to appease the executive. Koro yudo ka jopiny kaka wanwa gokoko to gijoge wa makoro ginyeo, they have tilted even the scale at the parliament. Koro jopiny odong kachalo nyithikie. Koro an gima nyalo wacho ne Chief Justice Marwa, Madam Kome, and you have disappointed Kenyans. Kenyans are not happy. We look at you as part of the problem, man Kenya Kasani. So unless you're going to do something to change, then maybe we can listen to your cries. But as far as ordinary people kaka Anna are concerned, there is no justice for people like us. There is no justice for a normal hustler in the streets. So Madam Masa Kome kapo ko yuago pesa. Nyako wachi ne jo Kenya ni pesa magin taxes wa moduaro. Odwa timo gango to change the current situation. One gi Prime Minister office, Mheshimiwa Mudavadi. That office constitutionally is illegal. What has she done about it? For us to also champion the government mondomie pesa. What is she doing about it? Kenyans didn't want the finance bills. Several people went to court. What did she do about it? Kamano. Mariam, agoniro kamana inya. Ntie kumoro kamada ni watie kodi, manaka wantie kodi karka. Kinde osadonjo joto mosekre karka. Karaka pogo Kisumu Kisumu, angyude thuolo mar mielo wangla. Gintiere ka kauno gigoe kata nyalo miele Kisumu kanyo. To kapok wadhi kata kanyo, nitiere weche mag yepo mag sikunde. Makoro utera kumoro machielo, mwacho ni weche mag university funding. Wachopo okang' moro machielo makoro bende wadaneno ni ere kaka wanyalo bedo lwasi moro manyalo bedo ni kare e kinde ma nyithindo koro dok e sikul. Mane kama dano tiego twak timia gi wach mari mogik. Nyithindo dok skul moko onge omenda, sirkal bende koro choro odiochieng' monego bende giore kwayo nyaka tarik 7 Oktoba mano dwe mar 10. Wach mari ewi wechego mag somo nyalo bedo mane ka koro watieko twagno achiel kachiel. Nitie lokruoge mopogore opogore mago mag siro chenro mag somo. Ang'eni ang gibiro kata kinde mang duoko penjo ni kata kamano abi kuomi kanyo Mariam Abed. Kiduoko gi aduoka nitie gik madhi mbele kanyo. Wadhi adhi nyime. Nitiere ote mag migao kachiel koda kamago mor ne jopuonjre kod mathoth mantiere karkacha. Gik moko to ero wanene mane wang' jowi kanyo. Kineno gi miya wach mari mogik kotenore kodgi bende. An wach mara mogik kuom somo sana somo mar university kata mar colleges. Adwa mana ni mondo appeal ne Dr. Ruto. En owuon owuotho kowacho ni and success mare is based on education. Even me, I'm a product of education. That's why I'm sitting here. Koro okwanyal bedo ni we politicize and do business with crucial things like education. Kingio the current proposed funding that they want to replace HELB. Eyodoka, it is a total mess. Koro anadwa na appeal ne kaka ngamano campaign on the platform of anti-establishment and fresh start and pro-people leadership. Obed penymondo para ne matuta inya ni decisions mo make concerning education. Bende gin decision magero youth marwa who are the tomorrow's generation. Mara reyo adwa uwe wach mar KMTC. Nyocha angi students madwa ni mondo join KMTC, and I was shocked to find out regardless of the fact that health and colleges kaka MTC were devolved, somehow the current regime or registration mark MTC or work a national government. So getting even an ordinary registration through that portal is a very huge mess. Tapenjerani decisions gi o make gi under what circumstances or law. Koro adwana kwae ni kanitie gik mokariyo ma wan kaka jopiny ma pod ni piny ma gin actual hustlers. Let him respect education system.
Let him respect also constitution. Let him stop declaring roadside declarations that threaten our economy. Kaka things like extrajudicial killings. Mana wachmanya lo wachone mogik. Aya. Agoni ero kamana enya Mariam Abeid. Kenda itwake yo makare. Wabido thuolo machielo kendo mabie kaunti ma Kisumu mondo mi walosi kendo koro waduogi studio kama mondo mi watiek mana twak kama mantiere kar kae. Dina Gai ayud pachi mogik kotene kod wechegi mag siro som mbalariany. Jonyuol kale pek, jopuonjre dok e sikul, jomoko pontiere kod dang'ni ni wadhi kanye omenda gwa yud kure. Wach mari mogik. Adwa ni mondo wach ni somo to en gima very important. To kendo wang'eyo ni somo ema pogo ngima mar dhano, ema loko ngima mar dhano. Omiyo nyaka sirikal oket wachno e okang' mambele, kendo nyaka gitem mondo a lot of civic education onego tim e weche mag kaka nitie lokruok e policies, mondo eka jopiny ong'e ni ang'o monego gitim, onego gidhi kanyo, onego giluw yo mane. Nikech ineno ka waneno sakasa, waneno ka chal ka gima nitie joma ng'eny ma poko understand gima timore weche somo, ka ahinya somo mar university gi colleges. Kendo nitie nyithindo ma hinyore ahinya nyithindo ma ni dala, nyithindo ma parents gi onge gi nyalo. To mago e nyithindo ma onego wakony mondo obi malo mondo kony piny. Omiyo akwayo ni mondo sirikal, kendo ang'eyo ni gitimo kaka ginyalo mondo weche obed mabet yot ne jonyuol kata ne nyithindo e yo mar somo. Adwa ni mondo achaka wach ni kik wabed joma alarmist ma wacha gik moko. Ng'ato ok nyal wacho ni president no wacho ni ng'ato dhi e polo ni mano koro president dwa nego ji, ni extrajudicial killings. Mago gik mamiyo tension bedo, manyalo miyo ji hinyore nono. Ka wan jotelo to nyaka wang'e ni gima wawacho en gimoro ma winjore, ma ok nyal kelo tungni e oganda. Ero kamana enya Dina. Wach mari mogik Tom Duko. Koro nyelediero semo oseka usechegi mantie kar kanyo. Kata kamano dakika paro osekalo tok saa ariyo. Wadhi ka watiek. Dina kago koko ne ng'ato wacho wach ma president owacho. Talk to the people ma advise president. En kod. Mondo president uwo maber mbele ji. That's a very advice ma onge fi michola. Gimaro na wach iwach education. Iwinjo admai momi poda wacho Jakom Raila Amolo Odinga nyaka chum president. Ing'enjo Kenya can understand gik moko. People work from history. Kenya cannot obedo formed, and adwa ni mia time matin. Kenya no obedo formed to ng'ama ne di school no obedo challenged. Ni in gimwa dwaro kuomi is good result. Good result. Ngeche ni kikalo bi donji form 4, bi donji form 1, bi giki form 4, to nitie group mane dong. Either gi join colleges or gi the year level. To kiwok year level to the university. To nen kaniso chopo bi donjo I college. That was the challenge manomi a student. Isomo bi donji college, korin problem ma Kenya. Fees ne kichul, pocket money go. Kidonji university, kori ngama lich ma poko dwaro yun ke you are celebrated. Kichungi niria komedi udo chibro konyo piny. Iwinja. The system ma this country must go back kama ni ntie. And mane momiyo ana wacho ni jo piny ni pod nyaka gon Jakom Raila Amolo Odinga kura. Nikech no wacho niya, kuso yera president, okucha ku hall pesa sijui ntie hasla fund. Family ka family ni kusilinga lafa uchiel. Amiyu uchiemo. Sane do se chame dweche. Yes. Uchiemo. Apidho u. Nyaka mi utich mondo sama so mi utich baguru tagolo mana minga machielo. Sawa makoro rumo. Ai madwa tieko. To kai di school. Indo di school ka obagi di school nyaka university. Mano problem mar Kenya nikech jonyuol tiyo chulo taxes timango mine is to manage it. Omiana nyalo wacho ni 1 PM 1 go 2027 and values. Come on. Mwajo Kenya rit wabro miyo. Haya. Ero kamano Tom Duko. Dina Gai.
Erokamano. Ana lore gi kanyo. Ang'uono juma manyien. Ne watim gima chalo kama chieng' tich abich kendo. Okinya koro moga jwang'an ka kod Dina Gai, Tom Duku kod Mariam Abeid. Erokamano in bende kuom bedo kodwa sandai kosekalo 13 tok ariyo. Mane ma keloa e giko. Wagonu erokamano kuom bedo kodwa kae. Kindegi duto ka wantiere kodi kachiel kachiel. Poch gi paka. Mariam Abeid bedo duchieng' makare kene kaunti ma Kisumu. Machal kae kod Dina Gai kod Tom Duku. Oriti masani anyinga Cleophas Oluoch ja Kisumu kanya kwar mokeo nyaka sango kendo koro sani akoni welo mabiro ka gi Joyce Oduor. Iluongo kata ni Boro Odoma Traditional Ohangla Young Tax. Mwasiaya gichopo ka Joyce Oduor biro kotwak makamano. Kik dhi mabor, oriti masani.